Kogi kaunti ma Migori nyakura mag jwang weche mag penj to koro chal nade madhi nyime mano mar klas 12. Penj mar klas 12 mano madhi nyime koro sani ka osebedo kata ka timbe mago ma ok oluwore gi ratiro madwarore ka jotend kuonde ma itime penj maromo 9 oseriembi nimar ichich kodgi e kuo mar penj. E kuonde mag timo penj maromo 10,651 gik ma ok oyienegi chopo kata donjo kata kuonde ma itimo penj madhi nyime ne omaki e centers maromo 28 ka simbe mag tudruok maromo 9 bende ne omaki. Kane oloso e sikund nyiri mano ma Kolanya mano mantiere e sub county ma Teso North, jatend migawo mag weche mag somo Ezekiel Machogu olero ni sirkal oloso komiti ma biro neno ni weche kuo mar penj otieki. Bende ne olero ni mago dhi medo kwan mano mar containers mago mag kano penj kod kuonde timo penj oduoko chien weche kuo nimar sani koro onge ng'at manyalo neno penj kaka sa mano mar timo penj pok ochopo. Jagoro mongirore migawo no mano mar somo bende Belio Kipsang nochiwo ler kanyo ka olero ni nono penj osechakore kendo koro gin gi geno mano mar golo duoko penj go e yo machon. At 28, where there were unauthorized materials in some centers, and we also had 9 phones, people coming with the phones within the center, and that is not allowed. We had 3 cases of corruption. We also had 2 cases of impersonation. And out of that, the only number that we have been able to send home, we said they must step aside, are 9 center managers. That is the principals who were manning the particular schools. The Ministry of ICT and the Ministry of Interior, they have done a wonderful job. Mainly our colleagues who manage the technology part of life, the Ministry of ICT, they have really done a good job. They have been able this time to neutralize the social media. If I call them traffickers, I think I'll be using the right word. This time they have been neutralized. If you are able to go to some of their sites, they are totally frustrated.